Jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki osingo ni piny owacho dhi chako kawo okang' ne jotelo kod josiasa madito e pacho ka ma itudo gi siayo ng'anyo mowacho ni nen mar temo thulo piny owacho mar William Ruto oko. Kindiki molos e nyim komiti mar od bura dok ne obila e wi seyo kaluwore gi kaka ne girakore kod jong'anyo mag Gen Z. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. And finally, I have been asudite. Dweche adek bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane oweyo ji mathoth ka olalo ngimagi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki pod onyonore motegno ni obila ne otiyo kaluwore kod chik. Ka olos e nyim komiti mar od bura mochung' ne arita, Kindiki omako chung' motegno ni kata odoko ni obila oseyudo sayo mathoth e wi kaka ne girakore kod jong'anyo, obila ne otiyo kaluwore kod chik. It is not scientifically correct to say that when someone is reported missing, they have been abducted. It is also not scientific to say that if a missing person report has been made, that that person has been abducted because they were participating in a demonstration. Kuom thuolo machielo, Kindiki pod oramo ni ji mane olalo ngimagi e kinde ng'anyo gin ji 42 ma ok ji 60 kaka osebedo ka iwacho kod duol mochung' ne ratich oganda KNCR. High-level prosecutions will ensue anytime from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kalore kod Profesa Kindiki, ji duto mane otho e kinde ng'anyo ne ok ochiel kod magina kod obila, ka owacho ni moko kuom jogo ne ochiel kod magina kod jonjore mane odonjo e ng'anyo. Kindiki omedo lero ni porono ni obila ne onindo e tijgi, piny Kenya ne doyudo midhiero maduong' e kinde ma jong'anyo ne omonjo od bura mamalo. We also had an attempt to ban and violate other protected areas, and those who took advantage of that expression of democratic opinion to commit crime also and intended to access State House and take it over unconstitutionally. Gichir, Kindiki osingo ni sirkal dhi chako tero e doho josiasa kod jotelo duto mane osiayo chano kata siro ng'anyo e yor omenda. We will do it. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals to harm other people, to destroy infrastructure, and they even made an attempt to actually bring down such a serious institution like the Parliament of the People of Kenya. I submit. Mabiro e kinde ma josiasa ariyo machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ichano donjo negi e doho kod ketho mar siayo tulo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Josiasa go gin jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, Benjamin Gadhiru mar Embakasi Central, jang'ad rieko e weche mag siasa ne Rigathi Gachagua, Wambugu Gunjiri, jating' ndai ne Rigathi Gachagua, Pius Munene kod George Theuri. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.